regi local politics. And mano ne wawacho kwa chako ni Raila kano si chako bedo gi ambition mar bedo AU no se chako loso systems and political systems and structures ma di bedo ni weche mathagowa jomoko di represent wa. Kore mumina no wan gi Mbadi, wan gi Wandayi, sirkal. Mage koro wenge baba koro kuro. In fact, owegi kaka orphans. In fact, no, they ka gino position e ka dera chainya. Nikech kore en kucho, to ng'ama loso ne koni onge. To jogo yero prime positions, kendo giloso e cabinet. Samo di kucho cho owe ka koro jagot, be koro winjo wa maber. Ma jogo koko ka advantage, joman oluoro ga. To joman cho kuongo dhi kaka CPA nyowacho ka, joka nyisha dwaro igi kendgi. They were opportunists. It yogi analogy moro mamit ni kilaro lo. To chithinto bilaro te gilogi. Sorry. All the mokwongo ne wuon gi mapod negotiate gi jo wetenegi. To gineno ni gi undermine babagi. What wawegi Mbadi gi Wandayi represent the Luo nation. Kopogore gi mano bende paro machielo ka bende ochiw kanyo duko Judith kinyalo duoko Mike Msafi wacho ni nyamita gini igiwang ni mar ne gikuongo to ker lao mana olemo oko ginok nege. Nyisa kana Judith osewuok kata mana mapiyo piyo CPA George Magomba.